Gana machielo ma bende wasebedo ka waluwo en ni sani Philip Eric Mutinda, achich mitudo gi nek makoch mar japuonjre Sylvia Kemunto, omaki kendo dine tesend obila kidayo dhoge. Ringre Kemunto nofweny e tangi moro mar pi ewi kar dak mar jopuonjre e mbalariany ma Multimedia tok manye kuom thuolo mar ndalo 3. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, obila nyodok e mbalariany no odhiambo manyoro kendo kawo moko kuom gige Mutinda matiyogo e fwenyo DNA mare. Matin ne seche 72 tok fwenyo ringre Sylvia Kemunto e tangi pi kosechako tow. Achich maduong' mitudo gi nek mare Philip Eric Mutinda gikone nochopo e tesend obila ma Sultan Hamud e kaunti ma Makueni. Mutinda nochopo e tesend obilano kaachiel kod jonyuolne, kama bang'e apisas notere ng'wech nyaka e tesend obila ma Nairobi area, boma ma Nairobi, kama apisas mag okwach kich manono maling'ling' ewi ketho mag nek kata homicide nyochako dayo dhoge. Kaluwore gi obilago, Mutinda nyowacho ni ne gibedo gi gwandruok e kar nindo mar sikul kama Kemunto nodake chieng' Jumapil, kendo kanyo ema nochweyo nege. Mutinda bende nyoyango ni en ema noketo ringre Kemunto e suitcase, mothuthni gi suitcase no nyaka e kar nindo mare, bang'e nogolo ringre kendo kete kitandane. Mi nikakuja majioni kitu ya 10 hapo, nikapata the guy with the suitcase anajaribu kuilalia on the top of the head, hapo kwa head kama pillowcase, and then it felt uncomfortable, then akadecide kuiweka hapo tu kando ya hiyo desk. And then after that, the morning kuamkia, niliamka kitu 8 hapo, nikapata huyo jamaa bado nikaa shatoka na yuko around, na the suitcase was also not around. The suspect is actually a lover to this girl, a boyfriend. And the police have been doing the investigation, and it is clear that on that day, Sunday, when the girl is reported to have been missing, the boy had actually entered the room of the girl. Kemunto nolal tarik 30 dwe mar 3 higani, kendo ringre mare noyudi tok manye kuom ndalo 3 mana bang' obila yango ni simbe nosim chieng'no e mbalariany ma Multimedia kar saa 4 mar otieno. Odhiambo manyoro, apisas mang'weyo maling'ling' ewi ketho mag nek nodok e mbalariany ma Multimedia kama ne gikawe gige Mutinda kaka wuoche kod onget mibiro ti godo e rango nyinyo mag del kata DNA. Mutinda nyaka sani pod odin e tesend obila e kinde ma nonro dhi nyime. Ka komachielo, anyuola mar Kemunto osechako timo ikruok mar kowe kare ma yweyo mogik. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Duond bura mar